Atieno koro kao yanda tingo tero dala. Atieno ko Maxi. Onyulo. Podi chung kanyo. Ang'o iwero? Wanawer poki wicho ka thum machon ne kia. Tang'o iparo Atieno ka. koro paro. Ya onyulo. Weri ka tieno botero yandala. Iria. Onyulo. Ang'o iwero iparo ang'o bwana? Wana paro chono bwana. Dhano bwana wach kuma bor. Abai to atu. Winje were manwa wero. Nitinde wakere ni wadwa nwa winji enda, wadwa nwa winji Fred Jakadongo, wadwa nwa winji Emma Jalamo, mara Musa Jakadala, mara. Yani kori njo moko bendo jako pogore. Nigin koro kidwe winjo angala. Gin winjo rege. Hata dilo winjo rege kasre ga. Ani yelo sip na morne an kama jarege. Batonge ngamo kasore moengo dhano maduong. Majarege. Winjo rege, weri ki jakata jarege mondi. Dana ngama dunga ngata mosebedo maduong. Onge kendo ngama ohero tugo ma wiye tin makasore mu gik moingo ngama duong no. Koro kisebedo maduong'? Kisebedo ngama duong to nego bed ni bedo ngama duong to nitie group moro. Kendo group no tadwa na weyi wigi makata wange yuda. Siem wang'gi. Adwa siem wange makata wange yuda. Gitim gima gidwaro no yawa ol bwana oromo wa. Ka ng'igo ita onge. Nitie group moro ka. I-post gimoro ma important. I Facebook kaito gin gibiro tiketo go picha ni moro kati i-post picha ni moro miwache weche gi moko ni ayweyo kama chal kama a relax dong Facebook to japenjo ga ji gimini mi paro ngabe angiso gi gima paro kuro group moro ne kae group number 1 gin gibiro to gi comment kanyo ni Sinak to ine miketo picha ni ngama dichuo i-post picha ni moro kada ka in ofisi tiyo kaito group moro nyako mno kamano to dhinde ko kacha ni Sinak group no gito kitima gimoro mama gidwaro awacho ge group number 2 omere jagi post picha moro gin koro big gina gine picha chelcha picha chelcha ngat mara riyo chako obiro ni chunyu sitiu okoment ni chunyu sitiu ni be ko ndike bodu nge sitiu kaka chala di tubonge kada ki chunyu gimoro kaka chal ni chunyu sitiu to kidu ke nge adier picha nogo to kene chunyu sitiu du pendo maboko so mango yawa mi pako ni chunyu sitiu ni kori du gifwanyo ni kare gin jomo ngere nikech kaka ngacha bende duoke ni thanks iti thank angoni group no gin gibedi nyaka group no makre ji areyo jo thanks gijo chunyu sitiu group number 3 makendo kaero obiro ni Silop to tigo gi emoji moro mar nyiero ne moro magine mar love ne wang'ario ne to nyiero ne oywago no ywago era eno yaga to bena nyerera mago ka tel fucking gidegi ndage madino man to gidegi madino gidio mano kendo giduogi makata gionge passport gidhi group nyanga namba 4 joala gine picha chel mi post ya gin gibito kende koni ala apenjo ya wakata na tuli no wacha la jowadwa tala ni tini tiyo gati ya kata kama ok dware ala na la nyaka kama ok dware ala yawa yudi kandike gimoto ngada na ndiko gimoto ngato biro inala enala mane ya ai group mugi man to kikwa wuoye gito kwa biwuoye in fact kargi kanya birongeza volume matin group mogik no picha ni achela cha inde i-post kato gin gibiro ni volume iko sawa ama niongeze